Machiegni kendo nyako Ramogi, adwa ni mondo wakonyre e lero moko kuom gigo mabende osetimore mabende koro ochopowa ka ahinya kaluwore koda dinde magalagala mabende koro sani omiyo moko kuom jodolo koro geng'negi e tesend obila ka bende piny owacho omako nonro e gwengego eko ma kadho wadh nam chumbi e wi dinde magalagala mabende gie sani osemiyo oganda otho. Wadwa ng'iyo ni to gini nochakore kanye? Kuma nochakore en ni wachore ni ninyiso oganda kata joma ne luwo ma jadolo Mackenzie mar mondo ous mwandu maggi. Tok uso mwandu niwacho ni omenda ma iusogo mwandugo nitero ne jadolo Paul Mackenzie. Toke kanyo Mackenzie bende nonyiso joge ni piny biro rumo dwe mar aboro higani. Omiyo koro nonyisgi ni mondo gitwe mar mondo mi gidhi gine Yesu. Kanye kuma bende oganda moko mag Mackenzie koro nochako wach mar tweyo ma ok gimodh kata pi nikech nonyisgi ni yo mar dhi neno Yesu en ka mar mondo mi tho mondo idhi nene. Koro nyithindo mae chenro mane onyisgi ni luwo ne dhi neno Yesu. Koro nyithindo mane onego bed ni tho mokwongo kaeto toke kanye tok nyithindo tho mine mane luwogi. Tok mine joma chuo ne luwo bang'gi. Oganda osebedo ka penjo ni tang'o momiyo Mackenzie kata jadolo Mackenzie to nenore ng'ama nobedo ka chiemo kinde ka kinde kendo kata sama ne ineno kimake ne en gi pi modho. Mackenzie nonyiso joge ni en emobiro bedo ng'ama ogik mar dhi neno Yesu omiyo nyaka nodong mangima mar mondo mi ota jogi sama githo en odong' mondo mi obi otho e gine mogik ka koro en ng'at mogik bang' ka jomodong' osedhi. Bende gie sani ang'o madhi nyime? Kwan ringre mosekuny e puodho ma Shakahola ochopo 109. Kawuono ni eri chenro mar chako bero mar ringre mar jogo manotho mar mondo mi oyang gima nonegogi ochakore ayanga kawuono ka bende jabero mar piny owacho mana Johansen Oduor ema bende ne otelo e chenro no. Bende gie kinde ni chenro mag hocho ahinya ne nyithindo bende koro ni itimo kanyo ka bende riwruok mar Red Cross wacho ni oganda e kind 300 kod 400 pok oyudi ka bende pod idhi nyime kod manyogi. Gie sani en okang' mane ma bende piny owacho osekawo mar mondo mi one ni weche ma kamagi onon matut kendo ong'e kuma ne giaye. Gie sani chenro mar reso oganda kawuono ni nochungi. Gi odiochieng' manyoro notim reso oganda kama nikunyo ringre nochopo 109. Kata kamano kawuono koth ne ng'eny kadho wadh nam chumbi omiyo chenro ma kamano ne ok otimore. Tend obila e kaunti ma Kilifi koro odar. Jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kithure Kindiki olando ni tend obila kamoting'o OCS kamoting'o jotelo duto e kaunti ma Kilifi koro idaro kaluwore koda masira manotimore Shakahola. Bende arita oridi e alwora ma Shakahola ka bende koro joma donjo kanyo e puodhono nyaka bed jogo ma opuodhi. Pod wantiere okang' ma piny owacho osekawo kaluwore koda nek kata thoe ma bende oseneno Shakahola. Okum donjo e puodhono ne joma ok opuodhi manyiso ni mondo mi idonj ei puodhono nyaka ibed kod obok mapuodhi mondo mi idonji. Bende jatend migawo mar arita Kindiki olero ni onge gima sirikal pando. Owacho ni kanyo en kar masira kendo apedha matut itimo ka ichich ni po nitiere jonjore madwaro mar mondo mi ohiny jomoko mapod donjo kanyo. Gie sani bende ndeke mag obila koro fuyo e puodho mar Shakahola ka bende pod nonro matut pod dhi nyime. Okang' mosekawo Paul Mackenzie gie sani mano jadolo Paul Mackenzie ma bende itudo koda thoe mag Shakahola bende koro sani ogeng'ne tesend obila mag okadho wadh nam chumbi nyawadgi Ezekiel Odero ma bende en jadolo e kanisa machielo. Gimomiyo jadolo Ezekiel Odero bende ne omaki en ni tude koda thoe gi nitiere tudruok machiegni e kind jadolo Paul Mackenzie kaachiel koda jadolo Ezekiel Odero kama bende chich ni nyalo bedo ni jodolo ariyo gi ne nitiere tudruok kendo itudogi koda tho ma otimore Shakahola. Ka bende Ezekiel bende koro sani ogerne tesend obila. Kanisa mar New Life Prayer Center mano kanisa mar Ezekiel Odero nyo olor odiochieng'no manyoro kaluwore ni nonro pod dhi nyime. Kendo TV station mar Ezekiel bende olor ka piny owacho pod dhi nyime koda timo nonro. Kata kamano ywak osebedo kowuok kuom jogo eko maluwo Ezekiel Odero ka giwacho ni iluwe e yo ma kayiem ka bende giwacho ni en jadolo ma ochikore gi tije tir kendo ok onego lawruok kode. Mana ka nasingo wantiere koda okil kamaloka Charles Midenga ma bende dwa konyowa e fuono weche. Ang'o giri kata gin buche mage ma bende ibiro donjnegi koda mag jodolo kata jodolo ariyo ma bende koro sani ogeng'negi kaachiel koda jodolo mamoko magalagala. Kik idhi mabor. Nyakoromogi okil kamaloka Charles Midenga nika to kendo